Nekoromo gikawa sudo bende howere kod mago mag jopuonj wang'ie ywak mag rowere mawuok e riwruok pinje Afrika ma Ugwe. Piny owacho mag pinje ma jokanyo mag riwruok pinje Afrika ma Ugwe okwamo mondo duok piny omenda ma mikete bajet ne chulo osara kod tije mapile mag sirikal kendo med kwan omenda madhi ne chenro mag dongruok. Ka giloso e kinde romo mar buch rowere mawuok e pinje Afrika ma Ugwe ewi kaka itiyo kod omenda, romo madhi nyime e kaunti ma Kwale, rowerego koni piny Kenya chenro mag arita, pur, thieth, somo kod gedo mag apaya ema owinjo bed ni miyo thuolo mokwongo e pok mag bajet mar neno ni gitayo chenro mag yo makare. Jatend romono Jeremiah Mumo okoni omenda ma iketo ne weche mag dongruok ni piny ka thoth omenda ma iketo e bajet dhi e chudo mag gope mibandho sirikal. And after we get the loophole, we are going now to recommend them to go to the parliament so that they can enact the legislation which also can prevent that. As you have seen now, there are some bills which are already on the floor, like the EACC. The EACC already, they have tabled the bill in the parliament, and I think within 2 to 3 this month it will be signed. And you have seen like an area of the corruption. If you give out the money, and the one who is receiving, before it was the one who is giving out is taken to the court, but now the law has been changed that the both who is giving the money and also who is receiving the money, you will also go to the court. Policy ambazo tunatengeneza tunaweza kushare within ourselves, within the regions, na tunaweza kuhakikisha ya kwamba part of vijana uongozini pekee inakuwa broad, because vijana uongozini inaweza kuwa katika pande ya capacity building, katika pande ya innovation na katika pande pia ya private sector. Hii mkutano ni muhimu sana kwa nchi yetu ya Kenya na haswa kwa sisi viongozi. Mimi huwa nasema ati the youths are not leaders for tomorrow, the youths are leaders for today. Na yale agenda zenye wameweka kipaumbele zinatuguza kama nchi na zinatuguza